Nyakora Mugejong dakika en 38 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar Piny Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejong okinyi makawuono antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu mano city manager maboma ma Kisumu Abala Wanga wadwa twak tudore kod duso boma ma Kondele kata duso kar dak ma Kondele kanyaka sani koro ten kaunti mano ma Kisumu geto kata chano loko sura mar boma ma Kondele e kaunti ma Kisumu mar mondo mi obeda maket kod bombe moko mayudore pinje maoko. Abala Wanga mantiere gode studio maro e kaunti ma Kisumu bro bedo kongisowa ni Kondele idwa dusi mar mondo mi obeda maket kod boma ma Las Vegas e pinyno mano mar America kose boma mano ma Cape Town e pinyno mano mar South Africa. Oyaura Abala Wanga ka intiere kaunti ma Kisumu ichiew nade kendo machiegni twak. Oyaure ahinya machiegni twak okinyi makawuono ka watwak kotudore kod duso Kondele. Kondele kaluore kod ten county mano ma Kisumu idwa duse mar mondo mi obed maket kod boma mane Las Vegas kose Cape Town. Abala kuna Las Vegas Cape Town kidi Cape Town to ndio kumilongo ni Long Street en street mabor moa do nam karingo en main street ma Cape Town utingo commercial gi entertainment centers gi kila koro tiyo kinyi gotieno koro ki dware ni ki iwuok donga tiri riemba nyaka ngichop Kondele koro kichopo Kondele to ye kanyo bet 24 hour economy kapo kichopo Kondele to nitie Patel Flats Karmamba giri kanyo kidi kuwuok Nyerere Road kadonjo to kalo Patel to dhi nyaka Kachok nyaka Mega City nyaka Stadium koro inyalo donjo Kondele kiwuok gi Polytechnic tidonjo bypass Nairobi to wuok kodi Kondele Kondele bende extend nyaka Kakamega Road no kolo bypass koro king'iyo kaka Kondele cha to ochal industrial area nitie kuoyo kanyo iuso nitie mutafari iuso nitie timba iuso nitie loche iuso nitie pickups kanyo iuso nitie chiro moro kanyo and then king'iyo to gine road reserve there. It is very dangerous danger mondo ibed gi chiro to lori lengo malo ka lori no wa piny molwar kanyo to ka en lori moting'o mafuta to jogo nyalo hinyre te nyalo wang' te emmiyo notemo clear kanyo wagolo kutende kaka Gor Mahia gi mondo kanyo bed clear to kapok wacho Kondele kende aru pimonu kaka boma kaka governor nose launch giluongo ni local physical and land use development plan geospatial plan gi kisungu plan mar boma manyien for the next 30 years kaka bur pangre kore ka tieko no Kondele motegno to iwacho kanyo ni ibo bedo kileronwa matut kotudore kod kaka kata boma ma Kisumu igeto mar mondo mi oloka sura mare yo makare mano miluongo kanyo ni geospatial plan kata kamano ka kawuono adwa ni waket mana maino marwa ka wachako waket maino marwa e kar dak ma Kondele nikech adera e kinde mokalo chien kata Kondele wang'eyo ni en kwang'iyo kuonde moko kata gwenge moko e kaunti ma Kisumu Kondele kanye monyalo wacho ni en kama thothne inyalo yudo ka ji podi tiyo kata nyaka chuny otieno matinde ni en kama ji ok thor ninde ahinya kata kamano en lek mane maten county ma Kisumu nitiere godo ne Kondele kata vision mane maten county ma Kisumu nitiere godo tang'o momiyo udwaro mar mondo mi obed kaka boma ma Cape Town e pinyno mar South Africa tok bombe mamoko mayudore pinje maoko. Abala ingeni ki ng'iyo Cape Town nigi mane nigi ne do nam to gine the Indian Ocean one the Lake Victoria and talking of Cape Town to yudo ka Cape Town nigi water gibilongo ni waterfront
waterfront maber kabisa mane gigolo kama chal kaka Obote Road cha ne gikawo giloko waterfront mago obedo seafood dishes area, canteens and hotel, gi walkways, gi broadwalks, gi marina. Koro yudo ka onge industries mang'eny e dho nam. Into industries ni ei Cape Town. Kendo Cape Town king'iyo street manyiso ni mowuok town, Uhuru Highway kadhi nyaka Kondele, odwa chalo gi Long Street ma Cape Town. Koro nitie wan ga lot of similarities. Wan gi chalruok nitie mang'eny ahinya e Cape Town gi Kisumu. Koro wanyalo benchmark gi Cape Town. Ato nyaka sani mana kaka isewacho ni ainyalo dhi mbele monde kapok apenjo penjo moro. Koro Kisumu sama lose ni emoyombe Kenya mzima e weche mag ler. Gipango kaka mtokni wuotho, kaka ji wuotho. East Africa wa namba 2. Kigali olowa, kidhi Kigali kayudo ka nitie gik ma Kigali otimo mabeyo molowa. Yudo ka Kondele ma Kigali opogore gi Kondele ma Kisumu. Kada Kondele ma Cape Town opogore gi Kondele ma Kisumu. Waseloso boma gi kuond moriyo boma miluongo ni CBD. Koro wapogo gi ni CBD1. CBD1 ni Jaramogi Oginga Odinga Triangle kama luoro sports ground. Basi nitie CBD2. CBD2 nitie ABC. CBD2A kama oting'o Garissa Lodge gini, Nyamlori area, downtown kidhi nyaka Mipori, Obote Road, michaki bi Jua Kali koni. Koro CBD2B en koro kar Jua Kali kanyo Uhuru Market midhi nyaka Mamba. Kama koro gine mantie mang'eny. CBD2C en koro kar stadium, mega city, kama affordable housing bire. Maka Sembo, gi Lamu Lumumba, gi Love Fund, Arena bro bedo upgraded, Ondiek bro bedo upgraded. Koro mago iluongo ni affordable estates within CBD2C. Koro CBD3 e Kondele area. Koro neno ka nwachako gi CBD1, wan gi shida mang'eny e CBD2A, kech nyaka wadwa transfer traders to market areas, to pod wa negotiate kod gigol kanyo moko be pod medre. Onego be ni street go ma opposite ka kan go, walkway go los maber, gin kuond ma ji okorire use olose drainage ma system makanyo kethre, sewer line makanyo collapse nikech ji timo hala ewi drainage. And then kibiro to see wadwaro loso wagero gimiluongo ni industrial park monego wa transfer Jua Kali sector mondo gidhi kama ber kabisa, kama nitie gi smart city concept, kama nitie sewer line, waste management maber, entrance, well organized semi-scale mechanical activities. Goro kwase transfer Jua Kali from that area maber, wa clean up Uhuru Market, the Kenya Railway bokelo mall kanyo, koro kanyo bedo CBDC. Then wadhi maber, wadhi gi Mamba to wadhi yueyo dho Mamba kochakre Mamba nyaka Mega City. Nitie kanyo dhi bedo gi walkway, bache ma kanyo go wadhi loso ni kanyo maber. Koro kanyo ma Long Street to Kondele dhi chakre.
nikech osebet a belt entertainment corner nikech obende o supply Kondele obende oselokore 24-hour complimentary Kondele. Koro kwatieko to Nyerere Road wadhi to wapore go ndara no nego bende loso maber gi walkway mapore kadhi Kondele. Koro Kondele nyaka gimwatim Kisumu mokwongo kwachopo Kondele kidwaro ni as a section of the city was a zone Kondele kaka a growth node. En growth node madhiriwo stadium kacha, jomodak Arena, jomodak Makasembo, jomodak the product Teleposta, jomodak yo nyaka jomodak Megosi. Koro odhi bet a very big koro watimo negi miluongo ni zoning regulations. To ka ng'adi matin na Abala, ka ng'adi matin risewache yo makare. Zoning regulation ma Kondele kapok atieko. Ema koro adwa donje ka koro adhi wacho ma next kapok wacho ni wadwel Kondele. Koro nyaka ine kaka accessibility ka Kondele, transport system mar wake Kondele tiwuok. To kopogore kod transport system gimachielo mabende dagom ni ilose, to ere kaka seche moko ibobed e kinde makore dose isewacho kaka ibobed ka iloso transport system e yo makare matene ni mano tudore kod wechego mag apeyni. To ka wang'iyo wechego mag kata kit udi mabro bedo e alwora makanyo, wechego mag drainage kaachiel kod weche mamoko obed kata mago mag wantiere kod wechego mag apeyni makare mar mondo mi obed kod teyni makare kata ma menyo yo e yo makare gi udi maber. Mago bende nitiere chenro makamano, to ere kaka jopiny nyalo riwore e chenro makamagi Abala? Mane mabire nikech kitimo gimiluongo ni create a new growth node kama kar dongruok manyien e boma, to nitie gimiluongo ni zoning regulations. Zoning regulations no bro mieu a new and different architectural designs. Pango mar gedo ute manyien. Kendo omiyo gimiluongo ni transport mobility infrastructure. Transport mobility infrastructure oting'o ni kama ndara kale ndeche gi dhi kala kanye. To ewi ndechegi nyaka obed ni ndara ka ndara nigi gimiluongo ni drainage. Kama ofula ma pi koth chwe to kale. Nitie pogruok e kind drainage gi sewer line. Sewer line ting'o supply mag refuse, gik mawuok e dend dhano mowuok e utegi. To igole to bedo channeled. Oluwo kuma onego dhiye. To ting'o nyaka water line supply. Pipe ma supply pi. Mano koro Kondele odwanyre onge gik mabilo. Koro samwaye watimo infrastructure plan mar yore gi walkways. Nyaka obed ndara ka ndara niga apaya ma ji wuothe ma non-motorized ni onge gima ringe, en dhano kende ma wuothe. To Kisumu nigi tuk kod pikipiki. Nyaka waket gimiluongo ni driving lane for pikipiki. Tuk nanyisi ni tuk tunawacho ni in future nyaka wane kaka wa face off nikech keto gini gin passenger transport system ketho interfere gi plan mar city, hinyo plan mar city nikech gimonya gero en lane mar jo boda kod mar joma wuotho. Tuk to plan mare otamowa kabisa. Kata CBD ka gi koko magikoyo kata kwaketo gi electric ok bikonyo. Koro kadhi mano kendo apaya gi nyaka bed gi gimiluongo ni nyaka ine ni Kondele onge pogruok odiochieng' gotieno.
kaka ler nitie odiochieng' e kaka ler onego bed otieno. And then nyaka gibed giluongo ni security features. Security features mag luongo ni CCTV. Nyaka gibed gi command room margi wuon. Giluongo ni a disaster response unit. Man based Kondele, ma ok nie command room marwa gi police. Koro nyaka mondo watim mano, nyaka wa clear the surroundings ma Kondele mokwongo. Nyaka wang'e kuma ji dhi use timba. Jobao nyaka wane kuma watere, jokuoyo nyaka wane kuma watere, jokite nyaka wane kuma watere, joloche nyaka wane kuma watere, jo pickup nyaka wane kuma watere, joma nigi chirni mag kete kacha, mag kete ma ilak highway go nyaka rum, hawking nyaka rum, gigera gik moko ma bade mi use go nyaka rum. Koro jogo nyaka wakwan te mua los kamoro mua terie mua koro wakao Kondele mondo kore ko wach ni koro e lak ndara ka wadwaro ndara ni wokwe ndara ni wadwaro ni jomogedo gi usud gi chien mondo waket nu gimiluongo ni commercial zone. Commercial zone ni onego bed ni ipango jo usbeche kidhi ka no kaka Mamba tiyudo ka koro bache pangara go tel eka Kondele bendo onego bed ni nitie nikech mondo Kondele obed a night long ni nyalo wuotho gotieno nyaka bed ni en gi beche kuma ji nyalo budhe moket nigi security light moket nigi ler. To ka ng'adi matin kendo Abala iselero kanyo makare chenro duto ma untiere godo to bendi wacho kanyo ni nitiere jogo ma ibro bed ka igolo, nitiere weg loche ma seche moko ting'o ga mwandu bed kata kuoyo ma giting'o ka gigolo Kondele kanyo ka gitero kuonde mamoko. Iwacho kanyo makare ni ubo bedo ka umanyo kuma chielo ma ubo bedo ka utere jogo mano bende makela e penjo machielo e kinde makoro ten county mano ma Kisumu nitiere kod chenro mano mar Doso mano boma ma Kondele county ma Kisumu bende jopenya osebedo involved bende osebedo kukawo pach jopenya to jogo mabro bedo displaced kowuok Kondele kanyo kitero gi kuonde machielo chenro mane mupango negi bende nitiere chenro mar obed kata mano mar chudo moro kata compensation jopiny generally ginto gidonjo kanye e chenro makamae Abala. Wachopo kanyo to kan nyalo mi history ma Kondele kanyo cha ng'iyo kanyo jo Kenha negero highway. Jomine nodugo Kondele go ng'eny gi nosegol kanyo mano osechulgi. Kati neno mana joma ni e laka paya between Patel kata embele Jaramogi kabiro ne gin joma king'iyo record yudo nosechul nosekawo pesa ka Kenha mondo giwe laka paya go. Koro kaduso nobed ni pok orumo to ne giduogo. And then laka payo go koro gin lop sirikal ne gidhi use temporarily to kwanyal dhi adhian wagolo gi kwakia kuma gidhiye wabro dhi loso kodgi process no pok ochakre nyaka walos kuma gidhiye mondi manyisi ni Kisumu wadwa loso kama duong' miluongo ni industrial park. Ma wadwaro ni jotimba kama Kondele joma uso kacha ahinya gin jotimba. Wadwaro ni Kisumu city ka kiwuok tidwa dhi nyiewo bao ting'e kuma idhiye. Kuma nitie gated waloso nigi ndara ma gidonjne gi shades gang'o koro gima ginya chulowa en mana rates gi small rent matin. To koro wamiyo ke kanyo ni giuse mana kaka ng'ato dhi uso Kibuye kata Jubilee market to wadwaro kama organized koro jo hardware te around Kondele kila kitu nitie kuma nyaka waketgie mondo space modongo koro ng'ato nyalo kete duka supermarket kinyozi gik malure gi gima dhano dwaro timo gotieno godiochieng' nikech Kondele koro en commercial area monego obed opogre gi industrial area. City ka city nyalo mana goro ka nitie industrial area maduong', nitie waterfront,
nitie commercial areas man gi night activities. Una kata kidwa timo shopping gotieno tidhi e supermarket itimo kia kanyo tidhi riti ibudho kamoro gine. Koro Kondele en area ma nyaka walos kamano. Ma iyudo ni population ma Kondele sani kende oseidho. Ok kede kede ni Kondele, ichako go Bunga, ibiro Nyawita, ibiro Migosi, ibiro Manyata, ibiro Arena, ibiro Gekoso, Joyland, kuonde go te, midhi nyaka Makasembo, midhi Lumumba, surrounding kata iyudo ko ofueso ji mang'eny ma koro iyudo ka CBD mwan go ni buro tiyo godiochieng' to kochopo gotieno to en gi welo mobire otende mabeyo beyo to koro kochopo gotieno to oweyo tich ni Kondele gi Mamba area. Ato nyaka sani wanyalo wacho ni chenro makamano mano mar doso Kondele akia ka usebedo piny ma ugoyo mbaka kata uporo wach ni obo bedo koka omenda made rom adika mai to ng'ama bro bedo ka telone chenro mar doso Kondele en ten county ma Kisumu en sirikal mamalo kosubo bedo ka umanyo jokit mwandu mawuok e pinje maoko mar mondo mi obi okonya e chenro mar doso Kondele Abala. Kidwa doso Kondele nyaka iti bilongo ni multi-sectoral agency for both for national and the county and the partners. Multi-sectoral any county government emani driving seats gine magitele wachni tuntie yobilongo ni partners mane yeka koro gin gibet ni gidwa gikelo wakwagi konyruok to gikelo wanyalo dhi kwayo kaka nyicho wakwa national government digero Kibuye mano koro ber kendo kony samoro be wayudo pesa ka World Bank waloso Kondele samoro be wayudo pesa kaka nwayudo Kisumu Urban Project mar jo French ambassador koro kwasetimo gimiluongo ni plan mar Kondele kaka watimo ni kaka plan ni oko mwatimo gik plan koro to waduongo dhoudi ni joma nyakonya en process mobo kawo time ok en gimitimo radha to rumo koro sani to pod wadhi concentrate e Nyerere Road kikalo Uhuru Market kidhi Mamba tidhi nyaka Kachok gi stadium ka Mega City, then design mar ariyo en Kondele area nikech designs mokwongo en State House Dunga, then iluongo ochako Nyerere Road Mamba Kachok koro kwachako Nyerere Road behind the mbele mar Kakamega Road nyaka Kondele was estimated didwaro muo mang'eny nikech nyaka wadhi wabed gi jo ohala ma kanyo walos kodgi mokwongo kiwacho ni en omuom mang'eny do bed wayiere kuma gidhiye pok watieko estimation ok odwa wacho figure pok watieko sama watieko tabu wabo nyiso jopiny karombe tanyisi ni pesa no bro kao kogolo johala kanyo terogi kama nyien kumiterogi eno nyaka losi maning'e ni pesa kore ka duso Kondele bende dhi kawo pesa duso Kondele dhi kawo pesa mang'eny nikech oting'o solarization gi CCTV gi lighting oting'o walkways gi drainage system gi sewer line oting'o beautification component to oting'o yawo yore koro en okotino ng'eny koro en ma koro wadhi chako kode next budget mondo wachak kwayo donors pesa lakini mwadhi yudo sani to wadhi timogo State House Dunga kod Nyerere Road
Mamba area nyaka Kachok. Mago area wadi yuayo masamo tieko to koro wasignal konda lida no kaka koro Kisumu from CBD 1 to 3 yudo ko pogre kabisa. To nyaka sani ang'e ni japiny manyalo bedo ni nenowa okinyi makawuono nyalo bedo ni penjore ni ka osedusa mano Kondele ma wang'e ni kinde mathoth en kama ji ok nindga, ji tiyo 24/7. To ere kaka mano biro bedo ka konyo jodak e kaunti ma Kisumu, bed jogo modak e alwora mar Kisumu, jo rawere kata mine mosebedo ka loko ohala kata matimo ohelni mopogore opogore e kaunti ma Kisumu, gi kachiel kod mano kaka biro bedo ka konyo e jiwo kata ting'o malo uchumi mar boma ma Kisumu. Abala. Boma ma Kisumu ok odwa nobed boma manindo, odwa nobed boma ma pesa nitie. Ma jo ohala ohero manyalo loko okinyi gotieno. Mane momiyo ok inyal loko ohala kuma chal onge kolos ni kuond ma ohala time maber. Ng'ato kik wuondi ni kiweji obiro Gingo Dinga Street, bulo doma lak ndara, tedo chips lak ndara, uso mtumba lak ndara, uso tarimbe lak ndara, ni mano ochumi. Mano ng'ama oketho ochumi nikech kibiro Buguni Street dhi use do Imperial otendno ok nyal yudo customers ne. Sani ing'eyo ni mondo ng'ato ang' odhi obuk room Kondele nindi tek. Nikech kochopo sa 10 otieno to lori osechako pango timba ne. Ji osechako chamo chips, matatu osechako go koko lak ndara. Koro jomatatu be nyaka yuti. Tibiro yudo ni mondo ibed gi welo manyalo kelo pesa Kondele, man gi pesa ma ng'ato biro gi mtoke to dwa dhi hotel park. Ng'amo biro mtoka mapak no man gi pesa ma dhi loso chumi makanyo. Nikech ko biro to onge nanga to dwaro kuma ang' odhi e boutique moro kanyo le nanga. Ang' odwa no odhi kata kamoro lielre. Kata odwa no odhi e chiro moro Kondele kanyo mi iuse kata gik moko onya ting'o dhi go dala. Taka koro ok onyal dhi kata kuma opake mtoka malong'o. Opako mtoka kama mudho nitie ibo kwal gache. Kama opake mtoka no be ok onyal nindo malong'o, kuma odhi eno be ok ochiko yo. Chocho dinre siwara no dinre piny rach, confusion. Koro yudo ni onge ochumi makanyo, en mana pesa ma ji paro pesa nitie tek, gin pesa mathiso ma ji wala. Nikech ki compare sani chon ji ne wacho ni Kisumu ni sani sleeping city, ki compare Kisumu sani kochopo kaka kawuono tich adek kia Nairobi kibiro Kisumu to kiyudo ticket ndeke opong' te kendo inyalo chulo double the price. Kichopo tiyudo hotel occupancy per week, bed occupancy sani is over 75%. City maonge welo motende are vacant ne. Ng'ama haya mtoka onge, ng'ama idhi ndege kabire onge, ng'ama dhi chamo tach dunga onge, ng'ama dhi onge, mano onge uchumi makanyo. To kiyudo ka loche biro orie kibuye tero products, kelo gik moko, to iyudo ka welo biro, iyudo ka kiyudo in a week kuyudo welo 1,000 moko chiemo dunga, moko ni hotels, to joma chamo msaro tendego. Omiyo nyaka los kuond ohala maber eko ohala timre maber. Kidhi e pinje maoko kata Cape Town mowacho no ok nyal yudo ka ji uso gik moko e lak ndara, gin gi malls. Kata yudo kata mall to nitie semi malls ma ji nigi kiosk ma giuse lewni, giuse gile mang'o. Koro iyudo ka semi malls go nitie ohala kuond maler, inyalo dhi tipak mtoki titimo donjo maler. Onge kata mana in maloso kodini, onge kaka inyalo dhi timo ni inyiew gik moko kuma onge security to lil to kethre. Onge mano chal ng'ama ni market moro mani chuny bungu maonge kore. Mano ng'ato kik iwuondi no chumi, mano ko chumi. Chumi o grow kama organized.
To wang'eyo maber ni Kondele chiegni kod chiro ma Kibuye. To wang'e ni chiro ma Kibuye en achiel kuom chiro kata chiro maduong' mogik. Iwacho ni the largest open air market e East Africa. Bedo mar Kondele machiegni kod chiro ma Kibuye. Ere kaka mano bende nyalo konyo e gerruok kata e dongruok mano mar chiro mano mar kar dak ma Kondele e kaunti ma Kisumu kod Nabala. Kikao ginene kwan mar joma timo ohala Kibuye. Iboyudo ni ng'eny gi wuok Manyata, Migosi, Nyawita. Kibuye oriwo nitie wholesale gi retailers. Wholesales gi joma oko. Iyudo ka giwuok gi nyanya Loitoktok, kitungu Loitoktok, moko wuok gi Kampala, moko wuok gi rabolo Kisii. Kichopo Kibuye saa 9 otieno, tiyudo ka loche opangre moa maboyo boyo. To jomodak Kondele ma use chiri kacha Mabunga ka ma use lak ndara ka, giwero Kibuye. Gidhi giwaro nyanya Kibuye, giwaro kitungu Kibuye, giwaro gik mang'eny Kibuye, kata bales mag mtumba mobiro giwaro kanyo. Koro ka gikawo giwuok go gidhi uso. Koro Kibuye en chiro maduong' ma Kondele ma kiketo 25 kono to Kibuye no be kosegere nyaka obed no ouso nyaka midnight. Kendo chiwo kogwen. Koro nitie kaka gin related, nitie kaka gin wede. Kondele gi Kibuye gin wede. Sama koro wagero Kibuye ni ema nyaka wa plan Kondele maber. Gi surroundings, gi maluoro mag Kibuye gi Kondele. Koro iboyudo ka pesni makale kind Kibuye gi Kondele ng'eny. To nyaka sani wanyalo wacho ni project makamano kata chenro makamano mano mar duso Kondele entiere kod en chenro mowinjo be ni kaw thuolo maromo nade kata timeline mare romo nade, to jopiny biro bedo ka chako neno weche ka timore ground karang'o Abala? Gima kaoga seche mondo mi project olew en ni dhi timo project kama ji nosebet ni timo ohala. Process mar loso gi jogi gi golo jogi ma kaoga sana. Nikech nitie joma gin dongruok no gineno ni koro gidwa loke siasa. Moko biro dhi e court be kore kochiwo court order. Moko be kore kochako dhi street diko koko Abala must go. Moko bende dwa timo koro loso gi jopiny gi winjruok kodgi makaoga sa. Ibo yudo ka jopiny jo ohala ma serious ma chunygi ni ohala madwa dhi timo ohala kamoro maber gin samoro atamalo 75%. Gin gi support ga. To nitie kudni moko maricho iye kama gin iwacho ni gin nyaka goche bila go nyaka go e koko. Koro mane maketho ga. To da beda ni gigo ji nyalo ga wacho piyo miwinjre. Tiyudo ka gigo itimo haraka sana. Nikech komo tieko mano mowinjre kata within dweche 6 to kada January February duso ma Kondele wachaka. To duso Kondele te mitie gibiro kao almost 18 months. Dweche 18. Mano bro yudo kwa watimo 60% maduso Kondele. Adwa nasoma ne moko kuom ote ka achiel kod penjo manyako Ramogi Ajwang' nitiere godo ote makamago bobedo kwasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane paro mopogore opogore manyako Ramogi Ajwang' nitiere godo. Ruth Nyathi Ochieng'a wacho ka ni mano paro maber koro giketi e tim puoch gi pak ne Abala Wanga tok duse to koro giket security obed maber duse kende okoromo, a lot need to be done. Odhimele kwacho ni penj nago ni to koro kose duse donge bech ngima dhi idho malo. Mar ariyo joma yuto gitin gidhi dar kose gidhi timo ginade nikech chalo makanyo ok dhi bedo klas gi. To iseche ma maduso dhi nyime gidhi daro residents makanyo kose to mogik ong'isa ni to ka gise duse
gilok nyaka tabia mar jodak ma ok osebedo makare. Aluo twak an Umoja Inako. Adwano mak mana oteno gi kanyo mar mondo mi Abala Wanga oduoka ne penjo ma Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo. Abala geno ni winjo penjo ma Ruth penjo kanyo, wacho ni kose duse dong koro dhi bedo e kiwango moro mamalo ma jogo modak kanyo, jogo ma yuto gi ne penya bro bedo ka dhi kanye kaachiel kod weche go mag arita ma bende koro wacho kanyo ni kaber to winjo bed ni jiwo e ng'ala mamalo. Abala e mano diere boma maonge arita kwe ok en boma. Kidwaro ni Kondele obedi kaka Cape Town, asewuotho e pinje mang'eny. Cape Town ndalo moko nadake kuom 1 month. Tiyudo ka Cape Town pesa magi city no yudo mang'eny en mar welo madhi kuno. Dhia ni idhi neno Table Mountain, idhi neno kuma notwe Mandela, idhi to kitieko ndalo kata ndalo 4 kata 5 kiwuok kuno to pesa ni orumo nikech pesa no idhi chodh kumi kabisa. To kama nyisi ni waterfront ma Cape Town ni Long Street nigi beche mokalo 100. To inyalo wuok saa 3 otieno ka chopo saa 12 tisewuotho bache kata 30 to gi pong' to gi dich te to supermarket oyaw to otende ten active. Long Street no kende miyo Cape Town pesa mang'eny malich. To en garita kwe ma onge giminyalo timo marach nikech CCTV menyi ka artificial intelligence go nyaka wang'i picha, ong'e nyaka kumiae kila kitu. Transport system margi onge boda kanyo, lakini gin gi taxi system ma kiwuok kumiae tiyudo ka in gi taxi maber. Arita kwe dwaro kaka ng'iwuotho gotieno kumidhiye kuond budho midonjego kabe gin gi security features. Kumiwuothe no be nitie security nikech jokuoge nitie madwa chwe gi pala gotieno to mae gik moko, nitie joma dwa obamb mon to magi gik moko, nitie joma dwa notur ute, nitie joma dwa nohoji. Koro mondo Kondele obed kama nigi biashara ma otieno, arita kwe ne momo nawacho nyaka waket gimiluongo ni aluora mar kanyo bed gi ler motieno nyaka e dhoudi ma ji odakie. To ler motieno gi nyaka bed gi gimiluongo ni CCTV mobedo iluongo ni kisungu integrated with artificial intelligence features. And then nyaka waket ni wan gi police post gi police patrol gi local community policing system. Manyaka mano nyaka bedie, kama no onge to Kondele ok nyal bedo 24 economy nke jonjore bothago ji. Mar ariyo, ok koselos kanyo residents modak kanyo nyaka donga kanyo nikech gin e weg ohala makanyo, gin magidhi bete dukni makanyo, gin magidhi tiyo supermarket makanyo, gin magidhi tiyo tende makanyo, gin magidhi riembo taxi kanyo, gin magidhi timo gik moko kanyo. Employment opportunity dhi malo, idhi ndiki ji tich mang'eny. Taxi dhi bet mang'eny indike ji tich, tende dhi bet mang'eny indike ji tich, gik jouso dhi bet mang'eny indike ji tich. Koro yudo ka economy makanyo jo residents nyaka ema yudo ni chiemo kanyo, ema tiyo kanyo. To kiloso kar ohala, joma ni kanyo masani mabiro benefit. King'iyo beche man Kondele sani gi Safa, kidhi kada mbele Entebbe girika, iyudo ka mbele Entebbe ok nyal yudo biashara malong'o nikech kata parking lot margi monego ji pake mtokni, iyudo ka ji okete koro timo ohala mopogore opogore. To kiyudo kikalo kod lak ndara koni kia Tumaini koko dukni ma e lak kanyo, iyudo ka chiro ni kanyo modino kanyo te. Koro joduka ka Safa mok nyal tata uso inite. And then iyudo ka koro giloso nyaka kargi mar keto takataka e lak ndara, waste management gi affect
to population medre to ketho gik mang'eny mag boma. Koro onge ng'at mabiro ni class dibet mamalo. Kama wadwa dhi ng'awe class en State House Dunga. Nikech en wang'iyo kode welo. Ka welo ang' osedhi mochamo rech mobudho godhiambo, koro inyalo biro miel kondele koni. Ka ng'ato biro gi driver, driver weye kodhi Imperial kata Acacia, koro driver na nyalo ridre gi mtoka na kondele. Omethe gi nyaduse moro kanyo, owe siling 5,000 moro kata 10 kanyo. Kaka kere ekonomi ma kondele. Aya, we amed soma nemo kukum ote ka achiel kod penjo manya kwa Ramogi Ajwang' nitiere godo ote makamago wasomo gi achiel ka achiel kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Orwata yor wang'isa ka ni majority leader wuodu yo makabong rachar anu Ramogi TV maler. Wang'isa ka ni Joyce Oduor mosna jatelo Abala Wanga amor kobiro mar twak. Kod jopiny Ramogi TV penjna go ni kochopo 2027 to dhi manyo kom moro gema kata kamano mano ango duok watieko twak. Engineer Lazaro Kanyambok ngisa kaina Abala Wanga is the real deal oduoko Kisumu physical plannings kaka dwarore changes nyaka beda koda burden and consequences. Wadhi mbele kwacho ni koro johala mabiro bedo affected kod changes gi nyaka prepare kata wana joka nyada ne ochuna sensitize Joarujo Ward the importance of weyo chance ne expansion mar Kabunde airport. En gima normal ni jonyiego to nyaka ne malit nikech nitie joma believe ni everything gin manyaka giwachi. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Abdalla wacho ka ni an Abdalla mar Katito ngisani mosna wuod Siaya penjna go ni Katito igero karang'o. Janino machielo wacho ni jam moro jabedo kondele e roundabout joma kalo ndara be onge footbridge kanyo. Bende nitie plan mar konyo wachno e seche ma iduso kondele. Adwa ni chako da penjo mogikno jam majabedo e roundabout mano ma kondele kachiel kod weche go mag footbridge ma onge e apaya maduong' nikech wang'e ni kondele bende yudore e apaya maduong' mano mar Kisumu kochomo Kakamega. Bende nitiere chenro mano mar gero footbridge kachiel kod tieko jam kata dhugruok mar nyamburko ma janeno e roundabout kanyo. Abala kwano nitie gimilongo ni nwatimo gimilongo ni survey en ng'iyo kaka ilongo ni transport mobility system. Nwakwano noyudo ni Kisumu pod ji wuotho atamalo 64 pod ji wuotho kadhi tich. To boda ting'o ji mang'eny. Mtokni ting'o mana atamalo 14 kata okal atamalo public transport. Okal 20% nikech Kisumu pod en city modinre. Ndalo mabiro bedo metropolitan manyaka Ahero Maseno to biro pogre. Koro iyudo ni kama mtokni luorre mang'eny en kondele roundabout. Nikech nitie mtokni ma Kakamega, nitie moa Nairobi, nitie moa Busia, nitie moa town. Kanyo wakwano mtokni to wayudo ni en gi mtokni mang'eny kabisa. Koro kochopo samoro to yudo ka mtokni go ng'eny. To jam beti. Jam mokelo jam mokwongo nchoso ni jomatatu madwa ting'o ji e lak ndara. Odwa nochung' e roundabout kanyo to ting'o ji kanyo. Jo tuk mabende dwa kawo ji kanyo. And then Kisumu pok waketo gimiluongo ni traffic lights. Mano kore kanyo chwatieko feasibility assessment mar traffic light system in Kisumu and traffic control. Mtokni man kondele pod kantie traffic light maji obedo display mwaketo our traffic marshals jam ok nya bet kanyo. To nyaka wagol emomiyo nyaka wagolo jela kapaya nyaka wagol kuma pikipiki kale gi mtokni mag public transport kale.
mane makelo jam kanyo nikech yudo ka loche te kalo kanyo loche and then joma koro kelo jam kanyo maduong' loche mag niang'. Loche mag niang' watemo neno kaka gichak tiyo gi ndara marabuor. Gin gisepong'o kanyo gikelo nyaka accident. Koro wadwaro plan ma ka ndara marabuor oselos malong'o to koro wa restrict loche mag niang' kanyo ok luw kanyo kendo. Wasekwano wayudo ni gin magikelo jam nikech lori mar niang' bor to ting'o niang' to kitambo luore mochop kuno mokoro kodwa gomo kodhi Kibos samoro dhi Kakamega Road yudo ko ogeng'o movement mar mtokra ahinya. Mano ni e plan mar bero Kondele. And then Kisumu duto te wasepango kaka wadwa keto gimiluongo ni kuma loche major parking loche mang'eny ai dhi pipeline gidhi kawo more pipeline. Goro waloso gi jo airport nigi lowo kanyo maduong' mondo oger ni loche mag mo te olos nigi parking kucha. And then nawacho ni loche matimo biashara gini bende walos nigi parking mopogre but Kondele mokworo ahinya maybe Kibos kata kuma dhi los industrial park. To ndalo mabiro wase gimiluongo ni tramway train madhi wuok Ahero Maseno to wuok Kiboswa nyaka Dunga gi interchange ma dier town. Koro mano bro yudo public transport the ease. Koro mane mosekwano tuktuk wayudo ni gin almost 9,000. Koro ka this public transport biro to jo tuktuk wadwa no absorb gin magiti kuondgi this public transport manyien wadwaro bigger basita electric buses makawo ji from Maseno to Ahero. Koro ki wuok Maseno tidwa dhi Dunga ichopo town tikawo materi Dunga kata ki wuok Ahero tidwa dhi Kondele tichopo tikawo koro gima nyaka watim mokwongo Kondele mokikelo en wach mar gwenyruok mar mtokni gi joma public transport. To nitie penjo ma wacho ni bwana ma wacho ni bende nitiere ng'ame penjo kanyo ni to Katito igero karang'o to bende ang'eyo ni nitiere chenro mano mar wechego mag kata kuonde mamoko ma bende igeto mar mondo mi obi one kaka inyalo dusi gin wechego kata kuonde kaka Kisumu Lakefront, Nyamasaria, Kisian kaachiel kod Kibos. En chenro mane ma untiere godo kuonde makamago Kisumu Lakefront, Nyamasaria, Kisian, Kibos kaachiel kod penjo mane janeno penjo ni to Katito tiduso karang'o abala. Again, I discuss what you in Kisumu as a city. Katito, Ahero, Maseno, Holo Kombewa, Muoroni, Mago Lunguni, now municipalities. Give their town managers, give boards maggi. To administration Governor Nyong'o sani itimo nigi gimiluongo ni spatial planning margi dhi mbele. Ang'eni mar Ahero chiegni rumo, mar Maseno be dhi mbele, Katito bende ok inyal dhi chaka gedo kionge mpango. Kata kidwa dhi go dala nyaka wach ni ayudo loan en 1 acre, ot madonjo go dala en kama, rangaya ni koni, rot ni koni, adwa pidho yien ka, od meno house bro bet kuma kama. Koro Katito ipango ke kamano kata Katito bende koro nitie plan madhi mbele makorumo to governor bro launch to town manager, municipal manager makanyo gi board no bro chano wachno. To nitie ng'amo oseo kata osiro wach mar process ma wach mar kidwa gero gimoro to gima ketho ga seche. Kaka koro sani ok wanyal duso Kondele gi Mamba area gi Lakefront to kwadus Kibuye. Uneno kaka sai yuara gi jo Kibuye ma gibiro go koke ofisa pile pile. Ok gine sani ber masani. Gini ng'iye sani to gikia ni ber ma bro konyo nyaka nyekwag gi nyithindi.
ka governor osedhi mokwayo pesa State House ma president ogolo pesa 2.8 billion ma inyalo manyo mok yude pinyni kata county nyalo gole matisi tidwa ger go chiro to in podi go koko mano bende koro in bende idwa konyo boma ne dier kosi idwa kete weche manon Kibuye en open air market design nitie gi kila kitu idwa ger Kibuye koko ger Kibuye as a major city market ka to chumi ma city ka onge madiko nyocha ka in China every city manade nade Xinjiang gin gi Kibuye mar kucho moger maber malich maler kidhi Guangzhou ji wuok all over Africa kaka dhi Guangzhou di nyiewo lewni kuno di nyiewo tents gango ena chiro kaka Kibuye na cities madhi e China te karibu 7 kata mana kidhi Beijing gin gi kuma kidhi kodi idhi ji wuok te modhi di nyiewo chiro Kibuye nikech kuno ma ji wani ji nya yude yet mayot gik ma local maber to onge ok nyal weyo ni podi dwaga uso kuma buru ntie koth goye ji choche odinre pi onge siwa line onge tidwa kelni kabro idwa gerni siwa line majin idwa losni drainage idwa goni lam derni kanyo idwa gerni modern market idhi ger manyaka mege man kanyo nitie lactating center kuma udhi breastfeed nyithindo wadwa tieko buru ma Kisumu wadwa ni pio bed flow wadwa keto system gi waste management center to podi go kok ni keka mbele wala nyuma kumiyego jikia kumidhiego jikia emomiyo samoro wachuno ni gigi nyaka tim nikech ji moko 200 dwa koso chiro dwa gendi 4,000 koro idwa ketho seche wakoro nyaka chuno ni wagede mondo kosegedo kendo kosegere to jogogo ema mor kendo giduogo yudo emomiyo samoro nyaka wadhi adhiya mbele nikech weche bilago ketho ni ji sa wadong' gi dakika 10 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Abala Wanga City Manager wacho kanyo ni untiere kod lek mano mar keto Kondele mar mondo mi obed market kod boma mano ma Cape Town mayudore e pinyno mar South Africa. To dira wang'eyo ni Cape Town en achiel kuom bombe ma jolimbe kata jogo mawuok e pinje maoko jathoro dhie bomano mano mar Cape Town kaluwore kod kit gik mopogore opogore mabeyo maginyalo neno kanyo. Chiwo ranyisi ni gintiere kanyo kod Table Mountain kachiel kod gik mamoko malombo ji mar mondo mi odhi e boma ma Cape Town e pinyno mano mar South Africa. Kondele e kinde makoro ichano duse en ang'o maduong'a ma ibro bed ka iketo kanyo manyalo lombo ji mar mondo mi ochope boma ma Kisumu tok mana kumoro amora to mana Kondele kacha ma ng'ato nyalo wuok kata pinje maoko to wacho ni we adhi ane gima kama Kondele e kaunti ma Kisumu. En ang'o michano ket kanyo manyalo kata lombo jolimbe mawuok e pinje maoko gi kata mawuok e gwenge moko e piny Kenya kae Abala? Ineno kiwuok wach ni koro wuok London idwa biro limbe Kenya. Ng'eny ji wuok London to dhi limbe Mombasa nikech giwach beach no moroge kabisa to en beach no kende nikech otende ma beach opong lakini nitie sama odwa wuok otende beach ohol gibete e beach kanyo gotel nitie odwa dhi odhi oriere oko koro kiwuok to biro Nairobi to route plan mwaketo en wuok idhi Wilson Airport idhi Masai Mara kiwuok Masai Mara riembo ibiro Kisumu Airport kati chako gi Kisumu Airport kore kidhi Masai Mara tour companies masano warado gi site ka goli Kisumu Wilson Airport keli Kisumu Airport itieko weekend ka mande ter Masai Mara ineno ka ndeke matindo ng'eny e airport ka to kibiro Kisumu nitie gik moko kaka kit mikae nitie Donham waterfront no very important kata kidhi Cape Town gimikwongo dugong kumbo dhi kapok idhi Table Mountain idwa dhi waterfront ma Cape Town idhi kanyo idhi ne kaka Donham cha koro ka ng'ise by waterfront mitieko kisebiro mi lor midhi Dunga kuma dhi kete Marina mi sepo godhiambo koro idwaro kuma ang' idhi irie
Koro nyaka walos kondel maber obede kaka Long Street mawacho. Ma inyalo dhi mi ibudh mi bedi yudi welo moko josiepe loso siep kanyo bedo bor kanyo mi wuok kanyo ke isebe ywe maber iluongo no nyaka bed gi variety of entertainment features makata idi wuon ko wadu moro Nairobi to biro weekend to ngeni nyaka ka chopo kapok kinya dhi dala nyaka ngadhi e kondel mateni nitie moro e kanyo gi golo stress makoyo mochami samoro Nairobi biro konyo koro emodwan walos obed maler okete maber ma gi entertainment gimo wacho ni keto kuonde mamoro dhano obedo tieno obedo tichieng mori idhi kanyo to kiwuok kanyo to wuok ka in gi mor mang'eny koro kondele okadwa wache Las Vegas okadwa pimo kondele gi Las Vegas adwa pimo kondele gi Long Street Cape Town. Las Vegas asedhi en mostly in casino gambling kata kidhi Holland ibiro yudo ka nitie como Netherlands nitie city kanyo nitie como iluongo Red Light District okadwa wacho nitie wadwa keto Red Light District kondele adwa wacho ni wadwa keto kuma nitie night entertainment. Aya kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono e dakika 6 modong' adago mar mondo mi asoma ne ote ariyo mogik ka watieko godo twak mar okinyi ma kawuono kaita mi thuolo mar mondo me idwoka mogo kuom penjo ka achiel kod ote manyakwara mogi ajwang' pod nitiere godo ote makamago wasomo gi achiel kachiel. Janeno moro wacho ka ni siasa magem isebedo ka iwuoye weche magema bina ni olapi ndong'a ne komno to ang'o ma ok dhi maber ge momiyo inyalo gombo chung' kaka jaod bura. Janno machielo wacho ni kondelo osebedo pimo mita mano mar siasa Kisumu sani wane broad base what will happen in future. Mage madwan watiek goda balawanga kwa tieko twak mar okinyi ma kawuono chak gi weche magem. Abiro discuss weche ma kondele abiro lose weche pango boma wa Kisumu. Pod atiyo kaka city manager ma Kisumu. Aja game, onyuola game, adongo game, dalana ne game. Kochopo sa the game samora operates from dala, samoro pile samora out from Kisumu. Koro kadhi dala bende kae kanisa, kaka nchadhi kanisa luor to jodongo biro to wamadho chai. Koro nyocha giwacho ni game inego ji. Nitie nyithindo manyiri ma oseneg game gin karibu nyithindo madhi skul oneg gi e yo marach moko ng'ad dendgi gino nyocha koro kelo kuyo gi lit e kor gwenge ma game ema nyocha ok anyal ling ka dalawa gik makamagi ma otimre ema nyocha wawacho ni warad mwaseloso nyaka county commissioner ber malich warad kaka community leaders magem gi county commissioner mondo ginyiswa nang'o matimre to game ti samoro kan ti nyithindo mok dhi skul iluongi arambe ka gi kacha wane Africa society kama chandruok ng'eny idhi yudo ka jomoko kwamo nyithindo nyathi okalo penj maber en gi grade maber onego dhi university kata moro kalo primary maber onego dhi iyudo ka samoro idwaro ni los gosiepe ni moko Kisumu ka okonyi chul fees ka gi kacha wach siasa to pod ok wanya wacho sani to piny bende nyaka kuodhi piny ka piny kuodhi maber kochopo sechego ka koro setiyo gi nyo Kisumu moromo to inyalo dhi loso game to kapo ni chance mbela no yudre chieng' moro madhi game tandinyiso jo game ni kuma neno gi game bor anyalo dwa golo hukumo chuodho ma untie materu e map mar Kenya ma uwach ni kara game kara en constituency moluore Kenya mzima nitie weche mang'eny weche nderni weche somo weche chiemo weche ohala weche chirni makethre game monego losi
to mago kwado wacho kasani mago waboro wacho mbele kanya haya mana ngeni sani to kadwa tieko koni mana ngeni wabedo ka wawacho mano kotelo ne yiero mar 2027 kata kamano wach mogi ka watieko weche go ma Kondele wang'eyo no osebedo mana penjo ma janeno wano penjo kanyo ni Kondele Kisumu osebedo pimometa mano mar siasa sani wane broad based. What will happen in future ka watieko Abala? Ingeni wach mar Kondele kia pimometa mar siasa Baghdad mane gima wadwan wagol e gima timre Kibuye sani. Kibuye ok en koro osekobedo ok en kar jo hala, en kar jo siasa gi cartels. Koro ji paro ni Kibuye gi Kondele ni ko kionge support to kenyal bet MP o kenyal bet MC o kenyal bet governor. Mane gima wadwan wagol e pach ji. Wadwan ni kuonda riyogo obed ni itime ohala. Emo mi wadwan los Kondele mondo bed kama japiny modak Kondele timi ohala to yudo pesa ne godhiambo kata gokinyi to dhigo ot. Ok wadwar ni no kete ni en kar siasa kar gorruok ya Baghdad mane maketho chumi mar Kondele gi Kibuye. Koro kuondo go nyego be ni kaka ncha dhi Gwanzu market. Ano kana no siasa kan adonja dukni nitie kanyo mi use t-shirts use lewni. Ok naneno ng'at ma wuotho gi microphone no go siasa kiangono. Nini kijende moko wuotho bouncers en purely kamiloke ha. Emo miyo samoro wacho ka ni king'iyo kata Singapore samoro nyaka ibedi mager gi gik moko mondo piny odongre. Singapore prime minister mo loso Singapore kata koro Kondele bende sani governor nyaka obeda motegno mondo weche mag ni Kondele ni en kar rally ma siasa kia Baghdad mondo owerego mondo walose mondo jopiny oyutie kaka kar ohala. Koro mag gikia pimono mbeta mag siasa wako kaka donje. Wadwan ni waneno wach trade kakuti. Biashara mag ji gi kaka jinya yuto kanyo. Mogik ka watieko Abala Wanga. Mogik adwa nyiso jo Kisumu ni sirikand governor Anyang' Nyong'o oseloso Kisumu en ubro paro governor Nyong'o gi jakom Raila kaka gisetiyo Kisumu ka magiketo city ni kumantieni ma nyaka uneni city ni kaka governor lose kiko bio kethre chieng' moro kaka governor wuok chieng' moro uparego. Sani plan moseketo nyaka ung'eni manyaka timi local physical development plan madwa nu chiketu malong'o mose zone Kisumu into 7 growth zone. Uneno ka affordable housing biro koro kata kaka wana ochopo Kaloleni to dwa miyo ute manyien kiko uru kete koko mang'eny ka uru opportunity mondo gernu affordable housing. Kata kochopo Bunga lo en mari ka uru opportunity to gernu ute mondo own houses. Nyalenda Konyata Kondele Ndiek Arena mondo ubedi ni udake communal kuno maber ute maber. Nochwa wacho ni Riat Hills nyaka lot maber, Mlimani nyaka bet maber, wabed gi estates ma middle level ma kila kitu. Koro kwa pango boma weuro we governor Nyang'o pango nu boma mondo governor mabiro mbele kik bed gi tich matek oyudo ka boma osepango malosi. Koro mi uru administration mar governor Nyong'o maber. Awacho nunu chieng' moro ubro paro Nyong'o nyaka chieng'. Koro mi uru tich mayot opang nu boma mondo boma ni obed boma moluor. Erokamano. Kendo boma moher. Erokamano ahinya Abala Wanga, city manager maboma ma Kisumu kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ichopa e kaunti ma Kisumu e studio marwa makono mar mondo mi wago mbaka kotudore koda duso Kondele kachiel koda chenro mopogore opogore mabende ten kaunti ma Kisumu nitiere godo ne Kisumu mar neno ni boma ma Kisumu medo bedo boma malera kendo makare marang'iny mare ni malo minyalo pim kod bombe manitiere pinje maoko. Nyakora Mugia Jwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo Kinyi ma kawuono to mana kaka iwinjo kaka city manager wacho kanyo jopiny ochiw ne tend kaunti ma Kisumu thuolo maber kata lwasi makare minyalo dus godo kuonde mopogore opogore e kaunti ma Kisumu mar mondo mi dusruok
lokruok ma kamano kosetima to in japiny emibo bedo ka iwinjo kony kata iwinjo ber mano mar kuma idake kata mar aluora ma intiere. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jailieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.